Kukomo Victor Pinyure, vipi bro? Baba wake mama haya. You know, I'm the only one person Matthew giving Baba wake mama at the same time. Okageo. Koro Baba ili wono komo. Yes. Koro en Kokomo Victor, kata Victor Kokomo. Yes. Victor Magudo Komo. Yeah. Victor Magudo Komo. Kokomo Victor woda chie. Woda chie. Kura chie mi. Kura chie. Bade. Angoma no timore mi chaki werigi Freddy Kadongo manikelo mo yit malichine. Chaki werigo uchaku werigo kende chaki ikawa machelo. What happened? Jok matiyogo gin jok ma select. Yeah. To an always moto mara en gani hit matek. Hit katago. Hit matek. Yeah. Two options. Options are here. Hit matek. Kamino ko yote tuoya. And epeni okoni ibedi marriage. Yeah. To bende oni ibedi na nyalo experience of life. Being in our Freddy, takao kwa kutoka kwa choma baya. Kati ni paro no mede 100%. Tudina do ka Freddy ko na juga Freddy agoma dinde abedo wengi man. Alocho winja maber. Nitie trending gi hit. Two things. Gigo pogore mabor, be wiche mangoro. Koro nitie penyo mo machielo. Ring moro ma thumbe kete lwetgi ni en marango. To samoro pok otimo kata rus. Dong kata nangero ring lwete. But pokit seti marus. Aloch. Nikech iwacho kata bwana ring no kitinga tinga malo kama miwacho haye bwana jigo koko mara ang'o miyo Orindi maliet kikelo nigi sa aluoch ji panorama.